ni jang'anyo no jong'anyo moko ma onegi kata ohinya gin jong'anyo e yo maler kata gin jonjore. Koro nitie gimiluongo ni akia gi dholuo but iluongo ni proportionate use of force. Tiende ni teko mitiyo godo onego pimre gi gima timore, gimitemo geng'o. To sani chik wacho ni polis oyiene tiyo gi nguvu mang'eny ka otemo konyo ngima ng'ato ma nitie karatari. Otemo geng'o loss of life. Some life is in threat, otemo geng'o mano. Koro kata kobed ni en jamonjo, ke in e kama inyalo mako ng'ano, to chike ni mondo imake kaeto itere court. Koro jominego onego bed ni tin kabisa, to kapani mano e gima timore sani. Koro kata kobed ni en, nikech samo inya wacho ni ng'ato ne en jamecho to karo ke en jamecho. Apani kata wan jonyuol osechwadowa mang'eny ka watindo ni nitie gima nitimo, to in ok itimo gino. Koro pare ni mano ng'ama ne inego. Iparo ni otimo gimoro tinege, to kare gino ok otimo, en oa tich. To be nitie ji mang'eny mawinjo ni ng'ani onge kata ng'anyono, en ng'ama ne dhi tije. Koro gima duong' kacha en ni itero kes no court, to court ng'iyo to wacho ni ng'ani gima notimore ne en gima rach, ne onege nonege marach, nokonego bed ni polis onege. Kaito ka court oyudo kamano, to tiende ni right mar bedo mangima, the right to life, nobedo violated. Kaito gima luwo mano en orders mana wacho ka compensation, declaration, gik ma article 23 ma katiba ma Kenya wacho ni court nyalo wacho ka oyudo ni haki mari nokethore. Inyalo paro ni ja Pakistan manachung' ne cha, polis nowacho ni ne gimanyo gari mokwal, Mercedes Benz. To en ng'e ne nitie Toyota Land Cruiser. Geche go opogore kata kaka gichalo. Kaito polis wacho ni ne wanege mistaken identity. Court nodagi mano. Nowacho ni nguvu mane gitiyogo ne ng'eny ahinya kendo noketho chik. To e chudo kae wakili, kaluwore koda kata ranyisi mano mar kes mar Pakistan, mano familia makamano oseyudo chudo e yo makare. Doge? Yeah. Ing'iyo chudo gi ichudo, wanyalo wacho ni e kiwango maromo nade, kata ang'o ma garanti ni seche moko ng'ani ero nohinyore e ng'anyo, obila norocho ratiro mara, we wamiye seche moko $1,500,000. Ng'ani ero nonegi e case mar mistaken identity, we wamiye kata seche moko $1,10,000. Ang'o ma kelo pogruok mano mar seche moko omenda ma imiyo familia achiel gi omenda ma imiyo familia machielo? Koro gima timore ni kopo ni kes no dhi court, to court yiero ng'iyo gima notimore, to wacho ni gima notimore ne orach machal nade. Tapa ni gibende ginyalo ng'iyo circumstances mar ng'ano, ni en wuoyi achiel e odgi, en nyathi matin, en ng'ama duong', no support ji marom nade. Iluongo ni general damages. To court ema ng'iye, court ng'iyo impact mar gima notimore no bende kuom jomodong' chien. Kaito ochiwo fidia kata damages kaluwore gi assessment mar court mar rach gima notimore no.